Mzee Ajiki, karibu sana. Mondo ibi invoke Ramogi. Walamo Nyasach oganda Luo goganda mar Kalenjin goganda mag ji duto te ma e piny. In Nyasach Ramogi Ajwang', in Nyasach kwere, in e hono mar tienge duto mar ngima mar dhano. Kata kulo wiwa piny oremo sadaka mar wacho gigo Nyasaye madwagomb nwatim. Isetimonwa gi te nikech iherowa. Erokamano kuom oganda maduong'ni. Jodongo romo jodongo ariyo mano owuok kuom Odongo wuod Langni mano onyuolo Ramogi to chako nyuolo Odongo. Podho yaye, waparo kanyo ka wachokore ka gik mantie nyimwa. Nyasach nyiseche, Nyasach Ramogi Ajwang', donjie iwa, donjie i jodongo, donjie i mine gi kijande, mondo jaduong' mang'ongo miluongo ni Ruto to goburu wuod Odinga. Wadwaro ni mondo wang'ni wabed kanyachiel, wabed e sirikal. Mano e gima Odongo wuod Raila paro. Alami nikech onge ng'ama chielo mwalamo. Ka wang'iyo chien to waneno ka ker rabora. Weche mawacho gi ochopi e polo malo. Polo malo. Erokamano. Thank you. Niangalie huko eh? Basi kwanza nikaweza kuwasalimu nyinyi wote kwa jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Paul Mandako Buko, mzee wa kuomba Kikalenjin. Kata Kalenjin. Agro bye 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 bye. Katuiyo ng'alal agenge ng'alale nebo kibagenge. Iman ala iman. Akoyomakei kotab kolenjin ak lomasep cholwo chebo Rwanda Makere ak chebo Koitalel Arap Samoei. Iman ala iman. Bendi kibagenge kong'ete nguno akoi tun kotar bandanywa. Iman ala iman. Kibagenge nito kokotuiyo ko kim, kim ala kim. Kelepta boisiek chebo cholwok chebo komostab kolenjin kotinye kalyet kotinye ng'alek cheptangu tinye ole tinye. Iman ole iman. Bore ole bore. Kotuiyo atkinye ketuiyo Raila ak arap Ruto akomwa kole kituitosi keungani serikalit agenge. Ko kim ole kim. Kim ole kim. Iman ole iman. Sere ole sere. Sere ole sere. Kim ole kim. Thank you so much. Engineer, un muso, jo musomo winjie mano. Can you get that? Thank you so much, Mzee. We are happy with that. We are together in this. Now, after those invocations by the two communities, we want to start this journey. And this journey, we are going to start with an elder from this family, a home elder. Andrew, did you get somebody? Andrea, did you get somebody for our family as a as this home. Okangegi. Jaduong' Chu, oh, but you are here and you want me to call you. Come. This is directly under your docket. Thank you so much. We are blessed to have you this day. Yeah. So, can you welcome your visitors, man, and tell us? With all due respect, our elders from both Kalenjin and Luos, our beloved PS who has managed to host us here. I want to take this opportunity as the home chairperson to welcome this ceremony, and I'm very much delighted to be among this group. Kwa majina naitwa Dano Chungo Guna. I am the chairperson of the family, the nuclear family of the PS, Dr. Frederick Oumo Luga. So I want to take this opportunity just to welcome all the visitors from all walks, the whole nation, the Kalenjin and the Luos. Feel welcome, and I would like to say, let this ceremony be here for as long as it is possible. Hata kama ni kesho, you are welcome. So with this, I want to say the whole activities, we are going to learn from our beloved elders. So we are just now opening our hearts so that in future we can see the best of our fruit, so that we can get the what we want as Kenyans, what we want as the people of the community of Uyoma, Rarieda, Siaya, and the Kalenjin community together, and the government of Kenya, with the blessing of His Excellency, the President, Dr. Samoei Ruto. Welcome. Thank you very much. We want to welcome Mzee Killion, so that we have something on top instead of the family, standing in for the family. Good morning, good evening to you all. Good evening. God is good all the time. God is good. To all our visitors and our managers and our neighbors, I'm welcoming you all to this our home. Me, I'm Killion Otieno. Daktari is my son. I'm calling him my son. Yes, I'm very happy for today's occasion, because to me, I never knew this can happen in my era. I'm the only person remaining in this home, so I don't have much to say, but only to welcome you. When you will be coming, when you will be going back, I'm praying that God will be with you. So, with a few remarks, I'm just saying asanteni. Thank you. Thank you so much, Killion. Now, at this stage, therefore, we want to call Chairman Katwenga. And I want to say one thing. It is not a must. We are here and we have different languages. But don't be worried so much. If you can't speak English, you can't speak Swahili, just speak in our mother tongue so that we work together. Yeah. So Charles, Jaduong Charles Denge, that is our culture. So please pick up from there. So this is the chairman of Katwenga Welfare East Africa. Thank you. Wageni wote kutoka Kalenjin and Luos, Amosou e nying Ruoth Yesu. Ni Ruoth opaki. En adier, kawuono wariwore gi jokudongo. Jokudongo warwakou. Mawuoyo ni en e wuon welo mobiro e dala mar Atwang'a Nyabuong'. Arwakou kendo e nying Ruoth Yesu ni Ruoth opaki. Bedu thuolo kendo ubed ayanga ni warwakou. Mang'eny madawachi onge. Mae e jakom ma ubiro wino. Charles Awino Odingi. Okwe duto. Ruoth Yesu orom kod mago. Thank you so much, Charles. This is Chairman Katwenga. Where we are seated in Uyoma, our ancestor is called Owila. Owila had 4 wives. So the wife that is talk, we are in today is called Atwenga. She has given birth to all the region of these people here called the Katwenga people. We don't want to go into that because that's a story for another day. Now, I have seen something and I want to mention it. We have just seen white birds passing here. Maybe a few of you saw it, but those who have seen it, that is a blessing. Dr. Luga, you are blessed. Thank you so much. We have seen something very important for this day. So I want to call Organizing Secretary National. You kindly come in your own style, fastest, to introduce just the introduction of the offices. They just stand and wave. Madiany, Rarieda, Siaya, Kisumu, in your own way, in your own way, so that we go and we move a bit faster. Bas, thank you mwalimu. Ninaitwa Vitali Sawandu Ondewe. Vile tu mmesikia, mimi ndio organizing secretary Luo Council of Elders katika ofisi ya Mzee Odungi Randa. Basi ningependa kuchukua nafasi hii ya kipekee kumrudishia Mwenyezi Mungu asante sana kwa kutuunganisha kama jamii moja. Leo ni siku ya ajabu, Opiyo na Odongo wamekutana. Ni siku moja ambayo tumekutana na wenzetu kutoka huko juu na tumekuwa marafiki. John Yego, simama kidogo. Huyu ni rafiki yangu chairman wa huko Uasin Gishu na ni rafiki yangu sana for a long time. Kwa hivyo tunajuana. Nimepewa nafasi tu ya kuwa introduce ofisi yetu, na kwanza kabla sijafika katika national office, ningependa kuchukua nafasi hii ya kipekee kumpongeza mtoto wetu Daktari Oluga kwa kuchukua nafasi hii, sababu hii nafasi tungekuwa naye wakati president alikuwa hapa na hatukupata nafasi. Kwa hivyo leo hii mtoto wetu, nataka kuchukua nafasi hii ya kukupongeza na bibi yako na jamii yako kwa kukumbuka na kuchukua nafasi kama hii. Niko na rafiki yangu hapa ambao pia ako na bibi yake ambao ametoka huko. Niliwaambia wazee wenzetu ya kwamba tuko na watoto wenu wengi hapa. Oh, Bwana Bovins, my son, Bovins Ochieng is coming from Nyakach. Na ako na bibi yake hapa pia, Mama Bishop. Kuna mtoto yake ninampenda, namuita Bishop. Basi hao vile unamuona, tumewahi kufika hata Eldoret. Tumewahi kufika Eldoret, najua baba yake na Bovins ni mtoto wetu kutoka Nyakach. Kwa hivyo nataka muungane pamoja, daktari, muwe ni kama familia moja. Huyu pia ametoka huko Elgeyo Marakwet na nimekutana naye na Meja Sei nikiwa huko Eldoret. Kwa hivyo asanteni kwa kukuja, muwe kitu kimoja, muwe mkitembeleana, mkipendana, mkifanya kazi pamoja. Asanteni. Mi nataka kuchukua nafasi hii kwanza, sababu Wajaluo wamekuja wote. Niko na wenzetu kutoka Migori. Niko pia na wenzetu kutoka Homa Bay na pia wenzetu kutoka Kisumu na Siaya. Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kumpatia mmoja wenu kutoka Homa Bay, Mzee Apollo bwana. I want you to introduce our people, our elders from Homa Bay, and then I will proceed to Migori. Then we will introduce our elders from Migori. There are few, just representations. And then Siaya tuko wengi. We are about 27 who came from this county of Siaya. So vile mnamwona huyu ni mzee Apollo bwana ni chairman wetu wa Homa Bay. Ulitembea na wangapi? Wasimame, wasimame juu. Basi huyo ni mzee Odumba. Odumba ndio vice chair wa Homa Bay, na pia niko na mama Damaris Atieno. Mama Damaris Atieno ndio representative wetu wa women kutoka that county. Ningependa kumsimamisha pia mzee Kasuku ambaye ametuombea. Mzee Kasuku, simama. Huyu ndio chairman wetu wa Kisumu chapter. Kwa hivyo Kasuku pia nilimuita na watu wake wawili wawe watatu kutoka ofisi ya Kisumu. Ewa, hebu uwasimamishe wale ambao ulitembea nayo. Hapo ninaona mzee Walter Aluoch ambao ndio chairman wa Muhoroni sub county. Huyu ako kwa kitenge, na mi nataka kutambua pia injinia wa Bwaya ambao ni board of trustee chair wetu katika ofisi yetu huko Kisumu, na mi nataka tuko hapa na mzee Henry Ochieng Aoko, huyu ndio gae ama chairman wa Seme. Mwenkaribisha. Niko na mama Christine Atieno. Christine, inua mkono yako. Christine Akeyo. Christine ndio treasurer wa Kisumu na pia deputy treasurer national. Ah, niko na mama Lilian Otondi, the wife of the late mzee Willis Otondi ambaye alikuwa ni keri wetu. Mmemkaribisha, mmemkaribisha. Asante sana mama Lilian. Aya, ningependa kuenda sasa Migori. Mzee Ben Omolo, ebu asante sana. Huyu ndio chairman wetu, mmemkaribisha, mmemkaribisha na wako na James daktari, mi nakuona. Huyu ni daktari Ojweke ambaye anatoka huko, ni daktari msomi kabisa, senior lecturer wetu ambao alikuja naye, alitembea naye. Niko na mzee James. James pia walitembea naye, walikuwa watatu. Asanteni sana. Kwa vile tunaenda haraka, hatutachukua nafasi mingi. Bwana Arthur Otieno, mzee chairman kutoka Siaya, huyu anatoka huko game. Ulikuja na watu wengi. Watu wa Siaya ningependa wasimame, sababu niliwapatia nafasi nyingi. Watu wa Siaya wasimame. Mi naona chairman wa Bondo, msimameni, wako they are almost over about 27, so tuko pamoja. Mumeonyesha ya kwamba mumekuja na nimewashukuru kabisa, sababu hivyo ndio ilikuwa tunataka, sababu nyinyi ndio host. Chairman wa hapa, acheni niseme chairman wa hapa tu mzee Gilbert Opole na chairman wa Bondo County pia iko hapo, naona hapo. Mama Rose Tumba, inua mkono yako. Huyu ni chairperson wa women hapa katika Siaya County. Wapi Mary Nyona? Mary Nyona nilimuona mahali. Huyu ni Women League katika Siaya. Asante sana. Kwa hivyo ningependa sasa kuenda national ofisi yetu ya mzee Ker, wangesimama. Wacha niwaombe wasimame, alafu tuwaone wote. Tuko hapo na mzee Nick Atieno. Nick Atieno is coming kutoka huko Karateng. Nick Atieno ndio PA wa Ker na pia secretary wa Luo Council of Elders Kisumu. Haya, niko na mama Elizabeth Atieno. Elizabeth Menya. Elizabeth Menya is our national treasurer from Mbita. Mama, asante sana. Ninaona hapo Mama Damaris pia ndio women rep wa Homa Bay, asante sana. Ninaona hapo Mama Christine Atieno, asante kutoka Nyakach, ndio nilisema ndio deputy treasurer na treasurer wa Kisumu. Mimi naona hapo Mama Rose Otumba ndio chair women rep wa hapa Siaya. Hao ni national elders ambao wanafanya na mzee Ker katika ofisi moja. Ninaona Mama Lilian pia amesimama, asante sana mama. Ninaona Jotham Ajiki, Ajiki Kodhiamo, aparo nung'eyo ute. Joey Ajiki ndio ananifuata katika ofisi yetu, organizing secretary's office. I'm the organizer and Ajiki is my deputy. Kwa hivyo niko hapa na deputy Ker, James Ayaga. James Ayaga anatoka area hii, mmemkaribisha? Mmemkaribisha? Haya, mzee Odungi yako hapa, anajulikana kwa kila mtu, na asante sana. Kwa hivyo ningependa kumuita Daktari ama mzee John Yego. John Yego, kama kuna mtu ambaye amebaki, tafadhali unikumbushe, nisitoke hapa alafu uniblame. Mzee John Yego aje hapa sasa. Nataka ufanye introduction wa watu wetu kutoka huko juu, na nimekukaribisha kabisa ndugu yangu, nakupenda kabisa John, asante. Kwa hivyo unaweza kuwa asante. Basi. Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa John Yego. Mimi ndio chairman ya the community katika Uasin Gishu County. Tumefurahi sana tukiwa hapa na wazee wetu wa Luo Council of Elders, ikiwa tumekaribishwa na Mheshimiwa PS Daktari, asante sana. Tumefurahi siku ya leo. Nitachukua tu maneno hii kwa ufupi, kwa vile walikuwa sisi wazee walikuwa tumeongea mahali tulikuwa, ili niwajulishe wale wazee tulikuja pamoja. Tutachukua sana kwa ufupi. Sasa mtasimama, wacha nianze na Terry. Msimame na useme tu China kwa ufupi sana. Terry, karibu. Asante sana. Thank you very much. Kwa majina naitwa John Ball. Natoka upande wa Terry. Terry iko ndani, iko Vihiga. Asante. Wapi wengine wapi mlikuwa naye? Mlikuja na nani? Asante. Nataka niende Tugen. Oh, eh. Kwa majina naitwa Kansala Maritim. Mimi natoka Terik na Mr. Chairman wetu wa Terik. Asante. Asante. Pigia Terik makofi, asante. Asante. Nataka niende Elgeyo Marakwet. Marakwet. Wapi, wapi nani Chamwino? Chamwino, Chamwino. Aha. Tutasema na hii. Bas, mimi naitwa Andrew Chemweno, Chairman Council of Elders Marakwet. Na nilikuja na wazee wengine, hebu wasimame. Jina Sila Cherop ni vice chairman wetu. Asante. Alafu Luka Cheptile ni member wa Council of Elders. Alafu David Kalesi ni chairman wa Council of Elders Marakwet East kule Tot. Nachukua nafasi hii kuwasalimu wale ambao walisomea St. Mary's Yala, mimi nikiwa mmoja wao. Asanteni sana. Asante jamani Chamwino. Pastor, nitahitaji mzee kutoka umeoja nani? Iko wapi? Mzee, jitambulishe tu. Jitambulishe nani? Philip Kiboyen, organizing secretary. Asante. Pigia makofi. Nataka mzee kutoka Kericho. Hata Kericho sawa tu tunaendelea. Hapo Keiyo sawa. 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 Bwana asifiwe. Jina langu ni Julius Kibor na mimi ni chairman ya Keiyo Council of Elders na nimekuja na watu wangu Waamuke, waamuke. Wanne waamuke. Mwamuke. Alafu sema tu jina hapo. Huyo ni Bwana Mengich ambaye ni chairman ya education, na huyo ni Bwana Kirui vice chairman yake, na huyu ni secretary naitwa Bwana Kigen. Wapi vice chairman yangu? Wapi Bwana Kangogo? Ndio huyo. Sasa huyo ni vice chairman yangu. Asante. Nimefurahi sana, wacha niseme neno moja. Nilikuwa manager ya Kakamega branch of KCB na nimekuta rafiki yangu John Omolo ambaye sijaona mwaka 40 na bado iko. Asante. Asante. Tena nilipikwa transfer Siaya branch kama accountant 79, nikakuja kidogo nikaona hapa ni very hot, nikarudi. Asante, asante. Asanteni sana. Asante. Mzee Aram Ngeno. Toka Kericho. Simama na kuonyesha watu yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tumsifu Yesu Kristo. Mi naomba watu. Mi naitwa Elder Richard Aramngeno, Chairman Miot Kipsigis Council of Elders. Sehemu ya Kericho, Bomet, tuko Nakuru na tuko Narok. Naomba hao wasimame wale tumekuja pamoja. Upande huu ni Secretary General ya Kipsigis. Hamjambo. Sehemu hii John Langat. Huyu ni John Langat. Haya, sehemu hii ni Jackson Maritim, anatoka sehemu ya Bomet. Sehemu hile ni Elicha, anatoka upande wa Kericho. Anatoka Kipkelion, Benjamin. Anatoka Konoin, Christopher. Anatoka Bomet Central, Karim. Anatoka Belgut, and Chepkwony. Assistant Secretary, tundu ni mama ako Assistant Secretary General ya Wakipsigis, Madam Rose Laboso. Christopher Pore natoka Narok County na apology ya vice chairman yangu natoka Nakuru County. May God bless you all. Asante, asante sana. Mzee John Muo kutoka Pokot. Hebu amka. Nakuonyesha watu yako. Watu ya kutoka Pokot. Eh? Mengi kimugonyo. Angen we gisik cholot bwana. Nani murono. Hebu kwanza ndugu zangu ni hebu. Katika program ambaye itafuata ajulikani ni siku gani, lakini itakuwa. Msisahau kupatia sisi nafasi tuongee. Sisi ndio wale jamii ambaye tuko beyond pande ile ingine, na sisi ni Kalenjin. Kwa hivyo ndugu zanguni, ya leo nashukuru sana, nashukuru. Nashukuru yale ambayo tuliongea, tulipitisha, tuliheshimiana, na nafikiri hii nitachukua katika sehemu ambapo mimi natoka pamoja na watu yangu. Acha hii mtu mwingine iko hapa. Hii mtu ana heshima, wazee wanaongea na yeye anaongea. Kwa hivyo wazee, nashukuru sana, nashukuru sana daktari. Nashukuru sana. Barikiwe. Mungu akuongezee maisha marefu pamoja na wewe na jamii yako, na hata hiyo ombi yote ambayo mimi naomba, sisi tukiwa ndani wote ambao tumekuja hapa leo. Kwa hivyo nimekuja na wazee watano, na hawa ndio representatives ya upande huo ya Pokot. Kule Pokot tunaendelea vizuri, yale yalikuwa yanaongewa hapa tuko sawa kutoka upande hii mpaka huko. Asante. Kwa hivyo vile tulisema lazima hii mambo ifikie mwenye nguvu ya Kenya, ili tuwe pamoja, wasikie sisi tumesema nini. Nafikiri chairman pamoja na secretary ambaye alikuwa saa ile na akichukua mambo. Ndugu zanguni, mimi naitwa, mimi ni mzee na si mzee wa karibu. Mimi katika serikali ya Kenya mwanzo mpaka mahali imefika leo, nimekuwa ndani. Yale ambayo tulikuwa naongea, jamii ya Luo ni watu wazuri, hawana tamaa na mali ya watu wengine, ni watu ambao katika Nyanza province county tunashukuru. Nimesema watu wa Luo si watu choyo, si watu choyo kwa aina yoyote ya sekta yoyote. Watu Luo muko hapo na muko sawa. Sisi kama Kalenjin tumeungana leo kwa kitu kimoja, na hii maendeleo tutaeneza kwamba sisi Kalenjin pamoja na Luo history tunayo ya kutosha, itapatiwa nafasi wakati mwingine. Sawa, asante kweli. Wakati tulipotoka Misri tulikuja tukavuka hiyo nini inaitwa Red Sea, Red Sea, alafu tukakuja Afrika. Wakati tulikuja kukaa hiyo bonde ambaye inaitwa Khartoum, kwa sisi watu wa, hao wa, nini Warabu wanakuja kusema Khartoum. Hiyo ni lugha yao, lakini sisi tunaita Khartoum. Sawa. Na tulikuja pamoja kufuata Nile River, kufika katikati sisi tukatoka nje tukaenda kwa mambo ya ufugaji, ndio sisi tunaitwa sasa jamii moja Waluo, maana tulitoka pamoja. Mimi ni mzee, mimi nimeingia shule ile shule ya wabeberu wakati huo 1944. 1944 nani wakati huo alikuwa ameingia shule? Na mko wapi? Na mimi naona umri iko sawa eh? Basi nimekuwa na hii serikali ya kwanza ya Jomo Kenyatta, nimekuwa kwa serikali ya Moi, nimekuwa na serikali ya Kibaki, nimekuwa na serikali ya Uhuru, katika serikali ya Dr. William Ruto. Sisi najua nani alilete mgogoro katika Kenya katika uongozi, na sisi tunajua nani atalete amani katika Kenya. Kwa wakati huu, ndugu zanguni, nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ya kuunganisha sisi baina ya watu wa Kalenjin na watu wa Jaluo. 27 ilikuwa tumeamini siku ile tutachukua 27, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu haiwezekani na hatuwezi kujua namna gani, hatukuweza, lakini tulikuwa tunaambiwa tuna Mwenyezi Mungu, ngojeni, haraka ya nini? Watu tulivumilia mpaka leo. Sasa tumeshika ushukani na tumeshika ushukani tukiwa pamoja. Nashukuru pole tu kwa mzee Jaramogi Oginga, huyu Raila Amolo Polo, pole sana, lakini hiyo yote ni njia ya kila mmoja duniani, lakini hakuacha bure, aliachia watu wa Luo katika mahali nzuri. Shukuru sana, shukuru sana na shukuru. Hata kama ameenda, tutaenda kukutana kule mbinguni, kwa sababu inasemekana siku ya kutoka duniani. Nimechukua sana sisi kutoka duniani tunaenda, kuna mahali pengine naitwa purgatory. Purgatory hiyo sasa tunaweza kungojea Sisi kuhukumiwa, wale ambao walifanya ile Mungu hawataki watakutana, wataenda mkono wa kushoto na wataenda motoni wa Kongoi, milele. kongoi, barte vi, barte kongoi kabisa. Wale walifanya ile Mungu nasema nawasomea, basi wakati huo tutasomewa. Kongoi. Asante. Barte vi. Kwa hivyo nimekuja na hawa wazee, hawa ni wazee wanne pamoja na mimi. Nashukuru kwa mwito ambaye chairman ulifanya, na sasa ikafikia sisi. Huyu nimekuja na chairman ya sub county. Wapi huyo chairman? Kuja. Iboru, iboru kityo, Mungu kamwa. Barte kityo. Haya. Barte kityo. Jina anaitwa nani? Nasema William Lukudia Julius Julius from muko inji yetu baridi. Ai, pigia hao makofi. Ni sawa kabisa. Ehe. Alafu namba 2 ni huyo chairman pia kutoka huko Sikor. Hii watu wanatoka mbali. Pigia makofi, natoka mbali sana. Alafu huyu ndio chairman pia ya Kapenguria hapo. Ehe. Kati kati kati. Alafu huyu pia nimekuja na chairman ya sub location ya sub county. Ah, nimekuja huyo kutoka sehemu naitwa Kiringeti. Kiringeti inapakana, nyinyi mnajua. Ya watu walitie ingole. Aha. Sawa sawa. Ehe. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema tu asante basi. Katika kidogo, kila mara nikipatiwa nafasi, mimi ni mtu wa historian, na mimi nasema yale ambaye yanaeleka katika Jamhuri ya Kenya, katika Kenya wakati baina ya KANU tu wazee na KADU, wakati walikubaliana waka cross floor, tukaingia katika chama tukaingia KANU kule Lancaster House. Nyinyi vijana bana jua hiyo, lakini iko katika history. Walikubaliana mambo yote, lakini baada ya kushika ushukani mambo haikuenda kama vile ilikubali, watu walikubaliana kule Lancaster House. Ndio sababu Jaramogi Oginga Odinga alitoka, kwa sababu ya kutaka uongo ama udanganyifu. Alitaka yale ambayo ilipitishwa na watu wazima na watu wa maana ifuatwe vile walikuwa wanakubaliana. Kwa hivyo wakati alipotoka huyu Mrumbi, huyu naitwa Jose Mrumbi, ndio alishikia kiti, lakini kwa muda kidogo akaona hii kiti iko moto, akawacha. Kwa hivyo Moi akashika, ndio Kenya ikabariki, na yote ambayo mnajua Moi alifanya, hata kama yeye hayuko pamoja na sisi, kuna mahali tutakutana. Kongoi. Ulitoka. Sawa sawa sawa. Kongoi, kongoi. Kongoi. Kwa hivyo mimi naitwa John Muoko. Basi pigia makofi mzee. Ameongea maneno mazuri sana. Siku nyingine tukikutana tutaongea zaidi. Ya leo imetosha. Asante. Shukrani. Asante. Basi. Basi kongoi kongoi. Kamache asom boisiek cho nokochini nafas ongisub ole kakwerito bichu. Kakikochi boisiononi kakweri chechang soso ako ng'alek chekororonen. Ko ongetoretkei kunotok map keeku biik chebo ng'alek chechang mising ako kitoek. Bas amache boiyot kobun tulwab kony kapkuko. Boiye ikotisie kityo ibarte biik ngetoretkei kunotok. Tumsifu Bwana. Mimi naitwa Peter Rapchep Kurui Kapsot, na leo hapa ninasimama kwa niaba ya chairman ya Sabaot Council of Elders Bwana Ruben Butaki, na nimekuja na wazee wenzangu kutoka Mount Elgon. Naomba wasimame, na wakisimama, mnajua hiyo maji mnakunywa inatoka huko. Kila maji inajaa Lake Victoria inatoka Mount Elgon. Nina wazee wanne pale na mimi tutakuwa watano. Mzee wa kwanza huyu mnamwona anaitwa Samuel Ptala Naibe. Yeye ni chairman ya peace katika Mount Elgon, Bungoma district. Wa pili ni mzee Johnston Tagur, yeye pia ni yeye ni secretary wa Sabaot Council of Elders. Alafu wa kufata ni mwalimu Kae, yeye ni member wa Sabaot Council of Elders. Alafu anayemfuata ni mzee Konoba kaineng'ung kaute Mining Temoi. Hapana, mining ni Mining Temoi. Ningesema tu moja kuwa nafurahi sana kuwa hapa na mandugu zetu. Sisi kutoka Mount Elgon ni jamii yenu kabisa. Tumeoana kwa damu, tuko pamoja na ninaomba tu tushikane pamoja hivyo hivyo kwa jambo lolote ambayo inatuhusu, kwa sababu hiyo ni kujijenga, hiyo ni kujua una jamii, hiyo ni kujua hata ukikaa uko sawa. Jana nilikuwa kwa harusi ya msichana yangu huko Mount Elgon, na huyo msichana wangu aliolewa na Jaluo na aliniambia anatoka Siaya. Sasa ako karibu hapa, brand new girl for you. Sasa nikienda huko juu nitawaambia kuna wengi hapa, lakini wavulana wakuja hapa. Basi na Mungu awabariki. Asante, pigia makofi. Asante. Bas, tomo ano, tomo tugeni alan. Lakini ukitoret anyun. Kale jong Yusuf, kole ngeti akibarte biku, ketoretke kabisa. Tusaidiane hivyo ili tukimize pia masaa. Basi pia nawasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Jina, nimesimama hapa kwa niaba ya mwenyekiti wangu Reverend Zakaria Chirchir ambaye asikii vizuri, yani afya yake si nzuri, tungakuja pamoja na yeye. Nasema nashukuru sana daktari kwa kutukaribisha kwako. Asante mzee Ger kwa sababu ya kutuonyesha wazee wenzako. Tunaunga mkono kila jambo ambayo tumezungumza pale. Jambo la maana ni kutimiza yale ambayo tumesema. Basi wacha niwaonyeshe wale wazee, mmeona vile wamesimama pale, tumekuja wanne. Huyo huyo ameinua mkono anaitwa Bwana Simeon Bowen, yeye ni secretary general katika kaunti yetu. Bwana Edward Tich ni member wetu. Alafu Dr. William Komen ni member wetu. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Tutazidi kuonana na tuendelee na hiyo umoja. Asante. Asante sana mzee. Tamaliza. Yeye ndiye anamaliza. Baringo. Baringo. Bas, sema bado? Ati wapi? Keiyo, ngojo. Mama Keiyo. Ngoro sehemu tom komwa ni sehemu gani? Bas. Nataka watu kutoka Uasin Gishu msimame. Watu kutoka wase kutoka Uasin Gishu ndio wamesimama. Nitasema kwa vile ninamjua huyu mzee mwenye miwani huyu katika Uasin Gishu, yeye ni chairman wa Soi sub county. Pigia makofi. Aha, alafu huyu akufuata Kongoi, kongoi, kongoi. Ongetoretkei kunoto. Kebenei kutoka Kapseret, yaani chairman ya huko. Mzee Mandago anawakilisha upande wa Kiplombe na yeye ndio anaombanga mambo ya utamaduni, nafikiri mliona ya hapa. Mzee Mandago. Alafu mzee ambaye amesimama. Huyu mzee Chairman ya Mnyot katika Uasin Gishu County. Mimi ni chairman ya the community, lakini yeye ni chairman ya Mnyot katika Uasin Gishu, naita Alex Mursi. Pigia makofi. Bas. Sasa mwisho napatia sasa kiongozi kwa alikuwa anaongoza hii team na yeye sasa ndio nafasi ni yake kutoka Nandi, lakini yeye ndio alikuwa kiongozi yetu katika hii safari, Mzee Kisorio. Karibu mzee, karibu jama. Bas, kwanza nitaanza na kuonyesha watu wangu.